Lolo TV en kinde makare ma indi en teno mar kuku mar wach kod andu fulomba ka kinde ka kinde sani ilo warango weche mosebedo katimore to malojo wa mokalo bende mano weche mag siasa kone kod kocha ka bende jo siasa kano chopo kune mamoko to ganda nego koko kata heckling kata kachiel kod weche weko mag barkidi ma indi en siasa marago kod warango to en ang'o matimore to bende sausi chopo monego belio rumo ka oganda don kod ndalo machoke ne to dhi yero maduong' arwa ki studio madina ero kamano Jeff moso ganda Noganda mar luo kamora mora mauntie ma odoyo wede ochopo saa moro kendo monego beni wawuoye oganda mondo wami oganda para monego gilo. Ero kamane nyang limo kaka na molonye weche mag siasa ni neno gik manotimore joma mokalo. Nitie jo siasa mag kweth mag Jubilee mano dhi Nyanza koja chande ne gidhi timo limbe. Oganda norwako gi maber kada kawano ne gigo koko ka Migosi Ruto ne wuoyo. Migosi Odinga kano dhi Baringo bende waneno chochni machalo kamano. Kano dhi Thika waneno chochni machalo kamano. Maindi nyiso nang'o. Pok wasomo gik manotimore weche mag tungni mag siasa koso wachemo kure. Jeff ingeni pau siasa ka nyaka wabedi joma riek. Pau siasa ka tidwaro joma ng'iye masomo pap. Ka gimoro timore to ging'iye ni to chakore kanye to gik kanye to dibedi nitiere tugo moro mabandi ama ai toke. Kineno wach manotimore Homa Bay Kisumu. Yes. To ineno ka joma nego koko mating'o badgi matamore. Yeah. Ni ok gidwar ni mondo Ruto yes. Ne gin joma orwako lewni marokwere mag Jubilee. Kamano bende notimore Mbita. Yeah. Gin joma orwako lewni marokwere mang'eny. Kendo ni gin joma noromo gi jo Jubilee. Kech lewni kane ok gikwanye badhio. Lewni ka nyaka beni ng'ato nomiyo gi malwetgi ogwenyore go. Kendo sama ni chiwo lewni nyaka beni tie weche manowachi. An kana asomo gini taneno ka gima notimore ka endalo mosekalo machiegni gi osebedo ka jakom dhi e gwenge mag Jubilee. Odhi e Rift Valley kendo odhi Central kendo irwake maber kendo ji yako chike ni biro miye kura. Mae mane Jubilee dwani mondo kethi. To ok ne ginyal biro kethe thurgi ka onge gimomiyo. Nikech mano nyaka bifweny gi nitiere wach mantie. Omiyo ne giloso ni chieng' ma jo Jubilee odhi Kisumu to giket jomoko maging'iewo mondo go koko mondo koro migi thuolo mar duogo chulo kuro koni to en kuro mabandia manyiso ne temo wacho ne chal ni joga kande ok ne gin kod ichwang kod Migosi Ruto en gima nolosi kod Jubilee gin giwegi mondo go koko koni mondo ne kocha ni jogwa ko yi ok orwak kocha en maka jomur ang'o momiyo wacho ni gin jomur. Yes. Ang'eyo ni samoro oganda mang'eny pok obedo e chenro mar rwako president. Anasebedo e chenro mar rwako president. Kamidwa rwake president. Yes. Koland kawuono ni bang' ndalo adek president biro. Ndalo adek gi nyaka chieng' mobiro. Yore moka madhi kanyo jo security osiko wuothi neno ka ng'ato bayo ng'ato gwelo. Mano ng'ama nono to nitie gimoro midwa chik midwa tego president. Kata dala wuo mobire. Chomo bro dhiye kis ne jogi kawo ndalo adek gitegi ne magin go. Kanitie room mobro dhi loke lewni. Room no lor joka man gi kis mato odi to in koro kichak idonje. Chieng' monindo ni obiro to kata kamidi chieme no ng'ato nitiere sate. Monono to ang'o mabidi timre kamarach. Kamobiro me gi jini okang' kokang' apar nitie ng'ato ma en ja intelligent. Yes. Koso en informer koso en CID morwako lewni mag raia magin mane maging'iyo kama budho dhi nyime no. To koro moloyo to ka president koro dhi stronghold mag opposition. Yes. Koro to irito kabisa. Omiyo onge ng'ama ne nyalo goyo kata wuone president kata deputy mare e Mbita kata Kisumu maonge police manene manyalo dhi geme matere madhi chaje. Mano ne ok nyal timore. To kineno ka gigi notimore ma ng'amo maki onge ng'amo chwadi onge to nyisi ni sirikal mane ni kanyo no ema nopango gigi mondo timre. Ere ka gimoro timore Kisumu to bang' dakika 30 kende to jagweng' moro mane i Kabarnet. Yes. Nyisi ni wan wagone jogi koko nikech ng'atwa motimne marach Kisumu cha. Details bilagi. Yeah. Ochopo negi nade mapiyo piyo magi ikore magi ting'o ludhe magi gi t-shirts magi Jubilee magi bayo go jogi. T-shirt gi digi gemo kanye. Okay gi bathio ikwanya.
maka gima no pangi to kata Kisumo kane neno sama ne jogi ringo jomoko tingo nyaka ludhe manyien mag kwer mingiewe supermarket iparo ni kidhi e bura mar chama tinyalo wuoka gi pesa ni ringi dhi e supermarket ngiew rungi dugo omiyo maka gik mano pangi ni mondo bi okethne go Raila campaign e Central Province to kod Rift Valley. Ero kama na nyamwalimu unjo kwa chone gichalo gik mobedo stage management mi apende kama kata kama nero ka okwarange era unjo gisegoro nwa perspective mopogore mondo mi kirange matut mano en kaka irange to nyiswa ni moving forward ka wang'eyo ni sani wadongi ndalo matin kende to yiero wachopie osebedi ka ikwero jotelo ne wabeduru jok ma keto siasa mamul ma ok siasa maragoko kipo wach weche manyalo wang'o Uganda bende kik tim weche manyalo kelo ichwan kechunge ng'ama nyalo gombo ni mondo wadogi gima waneno tok yiero mar 2020 iparo ni maindi nyiso nade to nego wan kaka jo Kenya wadach e yo machalo nade mokwongo mondo waketh wuone jo siasa ka wuoyo ni en tich matek kabisa nikech ng'amiloyo seche te eno jamrima eneno koro mirima idhe gimoro mara matin mirimo seidhe emomiyo e sa siasa ka ng'ato neno koro pipek ne mogo to chako kelo wach mar baji gi kidi mar wuone ng'at machielo kaloso mar bechone mar ayany mago koro chako bedo taparo ni mano bende iseneno e team mar Jubilee ndalo matino mosekalo ka koro gibedo jomirima ka koro giba wach ka koro gidhao ka koro gikwedo institutions moketi monego be ni biro tayo wa e yor yiero ni omiyo en gima biro bedo matek to ka we mano mar national na doke me thurwa dwani mondo wabed gi yorruok mondo gendini mamoko onewa kaka joma jombola joma ohero ji joma biro rito piny maber nikech ng'eni kata kidi miwacho ni no ba Kisumo no en gima dhi ketho nyingwa e gwenge gi moko kata obedo ni wan ne ok watime kwadwarowa nitie yawuotwa manotigo motime to dhi ketho nyingwa nikech e gwenge moko gi osebed kiwacho negi ni jaluo ng'amarach makokawo telo to biro goji jaluo ng'amarach makokawo telo to biro ketho gigi mwanduwa jaluo ng'amarach makokawo telo to ok bi pogo kodwa tich e yo makare to wang'eyo duto ni wuod luo mosetelo mosedhi kama duong' mogik e yotelo mogik en Raila Odinga to king'iyo history nego gendini mamoko sama no pogo tich e sirikand barwa bar ministry maduong' mogik no mi William Ruto ma budget ne duong' mogik no mi William Ruto mano no pogo to king'iyo nominations mosetimo kaka party leader ibiro yudo ni joluo mosebedo nominated e piny ni gin joluo adek no nominate Millie Odhiambo o nominate Elizabeth Ongoro o nominate Oburu Odinga ma okendo joluo moseyudo nominations to king'iyo Kikuyu be mosemiyo nomination en Joseph Nyaga en Mwaura to gi Rachel Shebesh ma be ja Kikuyu ose nominate Kikuyu adek gi joluo adek kare japok mang'won to nego chal nade ka okodeo ni magi Kikuyu magoya mawacho ni an ng'ama rach malukongo ng'amino ni Joseph Nyaga ni to miyo nomination mochako keto mubedo minister kokodeo ni an Kikuyu omiyo wan kako ganda dwani mondo wechegi wawach mondo ji winji asewacho gi mang'eny nitie moko maseoro ne jo Kikuyu gi dhogi English mondo giwinji ni wajo mabeyo Pero kana nyamwalimu to sani eri kaka omedo dhi nyime kaka unjok mochung' ne weche mag campaigns kata sero mbulu ne NASA samoro jo ka Uganda wacho ni dibed ni nitiere ng'ikruok e campaigns mag Arun Coast kata ka tina wacho chande jitamo wacho ni un karali udhi e tok ne ka ji nigi sede mag NASA kaka jo Jubilee bedo godo dibed ni nitiere financial hiccups mantiere campaign wan sani ok wadwa ni mondo waser ji mana ni mondo mi wambulu to gimodwa keto nigi mesa toge adwa ni mondo ing'e ni waoro wuodwa mondo kendi gi wuoi ma wuon mare no bedo president kuom higni 14 kapod Kenya pod nyako mangili me pod chamo dong'ie kapod nigi lope ma pod ikwalo dong'ie kapod nigi mwandu ma pod yako dong'ie kapod ji okotang kapod ji onge gimong'eyo omiyo ng'ani nigi mwandu to waoro wuodwa ni mondo gi ogore gi ng'ani gi lwete nono koro miyo wan pesa matin ma wan tiego wadwa ni mondo wawuogo gendini kik wanyisrego to wawuogo gendini mondo ng'e gima wanyalo timo mondo ng'e ni wanyalo rito Kenya maber maonge mibadhi kaka jogo kete mibadhi cha
omiyo kan cha winjo kan itiere jomoko mochung' e piny luo ka sana gavana moro mawuok dhi campaign to wacho kumo campaign no ni jakom no mi pesa emomiyo omaye certificate omiyo gavana macha tiyo chon tiki penjori to en no sebedo no se yiere nyadiriyo e party mar jakomni ka onge kama oganda obede mokwane kura mokoni ng'ane yombo nomination mari eto ariyo mano yiere gi nomiyo jakom pesa di ebe no sebedo beneficiary mar floor beneficiary mar process mane onge kama ji obede kura mokwan mate ber ne ji obedo mokwan mo wachi ni ng'ato loyo kata koro dispute no loyo no mawa to kwan no loyo to in mikono miye pesa ni to otiore keti koni supporte mondo gi okelnwa presidency pesa di misegolo miye ni mabi manywa go loch mondo iduogo to kineno ka menyo samoro yumba tituo ni gikete yom ma en tuk pesa to tuk pesa kiore wuodu di tugo gendini mamoko nyaka miye pesa moro mo dhi tugo gi kocha kata ka en gi mare to imbe miye ka koro kipake bath pap kan iduogo gi loch to duogo gadier to ma gimi miye modhi manyo go loch onge tisiko mane nyinge no miye pesa kwalo mawa oganda onego koro wachik yoter mo ang'ini to ere le maduong' monego wariwe tekowa nitie sama koro ioro wel weny to ka ywa lweny to nitie mine moko ma ywago yawuotgi monindo rembgi to nitie mine moko ma gosi gala gi mor ni loch oduogo to the bigger picture en oganda koro lo lweny koro ng'ama kwe koro donjo erokamano nyamo limo wabudhi yo matin kwa duogo to pod wabro rango weche madhi nyime gwenge mag Luo Nyanza nikech kaendi nenore ni nitiere tabu koni kod kocha kind jok mochung' tindo luongogi ni achung' kenda gi jok mochung' kod party aneno ka wach ni intiere jahera mar Lulu TV ma indien kuku mar wacho temo rango weche manotimore juma mokalo antiere kaendi kod jalony weche mag siasa bro miye thuolo kendo uchako mos wenyiso nyinge kae to adhime kod twak machalo kama endi e Lulu TV arwaki erokamano Jeff oganda man Luo anodoyo wede an analyst mar siasa tiende ni weche mag lony siasa gi tinda sechope kiwango ma Kenya mangima kora nyalo bet goganda moko mondo wang'i kaka siasa dhi erokamano nyamo limo arwaki e studio mwalimu wach nitiere kaendi e kind dongruok kaachiel kod party gwengo mag Luo Nyanza nitiere campaign team moketi kod ODM na iwacho ni gin gi champion for 6 Ps gi champion mondo miyo yier jo party to bende nitiere oganda moko mafil ni welo ne okote maber to gine ka jotelo manyalo kelo negi weche mag dongruok no we oko omiyo koro gichung' kaka gin giwegi wapog gik moko ariyo gieki warango weche mag party koso warango weche mag dongruok karo kod dwaro mar jopiny Luo Nyanza mabinde jakom mar LDI mokwongo ne mondo anyiso oganda na mar Luo kamoro amora ma gintie yes ni kama itime yiero maler moriere maonge ng'ama complain to onge ga kata mana Donald Trump ineno kamare pod yware ne jo Israel jo Russia no konye no time kama pod yware ung'eyo ni yiero bang' yiero mokwalo IEBC no timo wa manyaka sani ne wadhi e court mua contest ni watch president yes ni no mawa mano en gima wang'eyo waduto omiyo yiero manyalo timore perfect tungi to dwani wang'i picha maduong' ni kaka oganda ere gima dwa kete tekrewa to gima dwa we sani koro chopo kama wawache ni wan jopiny wan weg kura ka party tugo kodwa to wadhi yiero jo independent mano en ratiro maru to ng'eni ratiro maru no oganda no gore ne ratiro maru no chama mar ODM no gore ne ratiro maru no jomoko no tere pesgi ka unu ling urito ni gikel loch ratiro maru no Raila Odinga no miyo kom manose kao la ng'ata mosoyo fuku modhi e president mo chame muma
e parliament mochame muma noweyo modoko odhiye nyadiriyo gi mwandu ni owuon nikech nodwa nogore noganda kawuono ka koro gimoro bothne to koro wamakone wakoni okotimo yiero maber sami dwa notim yiero maber ni ngebi ng'e nodwa dhi gore gi joma nosekwalo pes piny odwa dhi kedo gi jomwandu monyono tung odwa dhi kedo gi joma indiko jomowewe Afrika tindike nyinggi to in pod ikoni nitie pesa moro matin miwacho no miye in neno kimiye omiyo kaka oganda nyaka wang'i wuodhni maber to wanyisu ni gimomiyo ODM nigi teko gi bi momiyo onyalo gore gi chama mamoko mawegi nigi mwandu en ni wabunge mang'eny manyacha en go en ni governors manyacha en go mang'eny en ni MCS manyacha en go mang'eny emomiyo iluonge ni chama maduong' ei Afrika to bedo ne chama maduong' e Afrika ni kora neno kochomo kuma oganda wa manonego siri bedo ne chama maduong' ni ema koro dwa goye piny koro ginyisowa ni nitie jomoko maneno malit manyaka wa mikura ere ng'ama dine malit molo Raila Odinga madhi gore e mwa kamanyo loch mondo duoge piny luo ere ng'ama dine malit molo Raila mibagi kidie Kalang'o tichaki baye gi kidie wi got to en nakende to utubete gweng to wacho ni nomiye pesa to ng'ama noneno komiye pesa onge nyaka ng'ama osechungi pati ne nyadiriyo moyier kaka mokwane kura tunge be wacho nomi Raila pesa dwani mondo kaka oganda wachom wach ni tir mondo wakoni ka Raila ne nyalo sacrifice kom manoseyiere to in mapoko yieri tang'o mok inyal sacrifice daki wuogi koni an adwar liwo Raila lwedo ka chiemoro higni 5 okalo kosekawo loch to nachung kendo to kipoko kawo loch to nakoni jaduong' nawe chung'na mar independent ni mondo ami lwedo anere lemo maage gini to koro jogo kalake gikoni lakgi to gikayo to Raila to gi support mano wuondruok enso jok ma wacho ni gichung kendgi kage wacho ni gichiwo support mar Raila to mano miriambo an minana ni ane mana pingo Raila munoji to na pinge kasama no ganda onge lweny kasama ne onge gima no laro to sani koro se donje Paul lweny kuodi koro se chako ringo asere koro akoni kadhi kocha to akocha kadugo koni kaka oganda nyaka koro wuothi e twech achiel maonge ng'ama pingo maonge ng'ama yanyo maonge ng'ama duoko maonge ng'ama ywaka ji dok chien to ka waseyudo kom maduong' ni onge ng'ama kamikete biro tamowa to ka jomoko pod ywawa nikech wan emwang'eyo gima bedo gi jomoyiere chama mang'eny biro konyowago wawuondre ni koro ji odok e round 2 ni ng'ama oyudo 50+1 koro onge koro warito ndalo 30 ji dok e yiero irito ndalo 30 ji dok e yiero to un gi governors 5 joka ni governors 30 warito ji dok e yiero to bunge un gi MPs 21 joka ni MC 104 modong gi independent inere ng'ama idwa wuotho ka ji dhi alwany ni sama ne kwano kura Bomas e higa mokalo ne nitie ministers gi jotend Jubilee ka chacha chiegni 19 wan gi ji 4 machiel kuom gi neno rengo kimina wach do min munyal kodgi ki campaign ni koro sani ji odok e yiero mar ariyo onge ng'ama yudo 50+1 koro jo ODM ema bedo jochung' e constituency to un gi jo ODM go MPs 21 kasa makuri dwa los rally e gweng' ka gweng' ting'eyo ni kata uru ka koro loso rally e piny moro to gavana makune maloso gimoro amora nikech mane gavana mar chama wan to governors mag chama go wan ga 5 ere ng'ama dhi loso nwa gigi to chik be wacho ni ka okin ja chama ni titiyo ne chama ni titiyo ni sewe chama ni riembi oko jogi biro dhi konyo konya tiyo ne ODM wana kwan jo ODM koro miyo mane mami pod udhi nyime kod kwayo ni mondo miogo kura e 6 piece mane kaka ilu pod wakwayo ni kata rach manade
to wane the bigger picture. Pero kamano. Mwalimu Salary Examination Commission ne odoko chieno sara man jotije man piny owacho weche siwuok ni kod kocha jod bura moko korwako wach ni jod bura moko pingo oganda ma pacho kaini be moko neno ni to ang'o momiyo time seche gi kima oganda dhi e yiero. Gi question the timing in kaka jalony paro nade onyalo konyo piny mar Kenya yo machalo nade. Iwinjo adwa ni mondo wasom paw siasa. Onge mibadhi maduong' maromo gi mar loko salaries cha. En mibadhi. Gimomiyo en mibadhi gini no seteme kar chakruok. Ma wabunge no dagi moko dhi nyime. Sani tango manyisi ni wabunge ok bidhi dagi. Dakne girito mondo yier parliament manyien mondo ginyis parliament manyien ni koro magi salaries manyien ma wa propose. Mondo wane gima timore. Macha mana proposal moketwa dho mondo ne ni jogi nigi nia mar duoko gi chien to ging'e ni gitimo nono ka koth magona. Ang'o momiyo giyiero samwa dhi e yiero ni eka gisieko ni ma otim. Kae to kosetime kawuono to kiny president chung to wacho ni en oyie gi gino tim gima ber. Macha gima en moro joka ni gidhi gitim. To ging'e ni bunge nigi teko makata commission mar Sara Serem manotimo gino. Ginyalo riembo madhi dala ka ne giriembo anti corruption mar PLO Lumumba mano dhi dala. Omiyo magi gin gik mag wuondruok. Gik mag chamo wi oganda ni ng'eyo sani koro wadwoko salaries piny makoro piny di loso bilion 8. Dak ne giwacho ni bilion 8 molos ni wadwa chulo go lecturers gi nurses mondo kik ji chak thagre osiptal. Pok giwacho ni pesa ni nitie dwa tigo. Kane gin gadier ni gini dhi tiyo. To onego bed ni gisenyisowa ni bilion 8 mwadhi save gi. Koro wadhi chulo go nurses. Ne wacho ni the team kod gi projects upogore. Project maybe kata chulo nurses nyalo betie. Osiepa kisewinjo gimoluong ni project ochalo makanika kata fundi makiluongo tich to koni ni ya magi wadhi ng'iewo go material mano vague. Ng'ama kon wadhi ng'iewo go material onyisi na dhi ng'iewo go mabati gi musmal gi bau quantity maromo kama en pesa makama. To ng'ama winjo kaka wadhi timo go project mondo dhi ogero lala achiel 1.2 billion. Taura mogeri olala achiel gi 1.2 billion ni oparanya bogeri olalo molo malomo kama e aora ni owuon gi 150 million. Ng'ato tiyo gi pesa nyadi par moloma. Mage project magi wuoye. To project maber mar chulo nurses gi doctors gi lecturers mondo piny odongi nikech gima dongo piny mogik en ngima makare mar jopiny. En somo maber mar jopiny. To magi gik ma lecturers gi doctors gi nurses. Omeneno ka en gima notim maybe nekech ma notim ni manyo go kura. Uhuru nie gimoro miluongo ni launching mode. Tene ni o launch salaries, o launch nyaka olalo mambita mano chak ger gi Kibaki. Gimoro ma odhi o launch nyaka breweries, private company mar ng'ato owuon, mar ji giwegi. Owuok kan odhi launch. Wadwa ni mondo kodo dhi e piny luo to launch gima sirikal ogole pese. Kata mana yo manene no kobedo launched ahero nyaka Migori cha. Yo cha joma lose gin jo Africa Development Bank mogolo pesa. Makata kwa biro chulo pesa no. Okwa bi chulo pesa ne sirikal Uhuru ka. Obiro chule sirikal mabiro. To be okolose nikech en e piny luo. Olose nikech en Trans Africa Highway ma South Africa madhi nyaka Cairo. Kako tucho a Migori ubiro dhi adhiya modhi Busia modhi Uganda modhi mochop Cairo. Mane tijio. Ero kama na nya mwalimu. Koro sane wikuru ni yiero maber. Yiero wasei korene kaka ber ne Nyasaye to gima nyaka waikre kaka oganda kamora mora ma intie. Kamora mora ma wati nitie. Kamora mora musiepe nitie. Ikri ni kiwinjo wach moro ni chalo gima jomoko wuotho kaka gima dwa ng'iewo kipande, kaka gima dwa uso kura, kaka gima giting'o ballot papers. To or wacho bine NASA kata bine ng'ata ming'eyo manyalo chopo ir NASA mondo wanas jogi kapok gitimonwa tim mane gitimonwa mwaka mokalo. Nikech jaluo kamora ma intie ng'e ni sami yango jaluo tok bi noni jaluo mane gocho ne NASA koso jaluo mane gocho ne Jubilee. Jaluo biro change kanya chieng. Kana nyamo agoni kamano kuchopo. Injo ka